Kenya. Mane mo mi adwa ni mondo winj weche to respond. Adwa ni mondo ang'e ino de kamanyaro mo kodi tebo. Weke lingine. Awi luongo nikech ang'e uyudo ong'e perspective mar siasa mar oganda kendo joma tindo. Mowinjo bed ne waketo ne oganda wa gimo winjo bed ne konyo wa rieyo piny ka wadhi mbele weche mag dongruok telo kachiel kod telo mag ojende kinde mabiro nikech wang'eyo ni un bende un gi siso mar chieng' moro bedo ka ji idho malo watieki bedo niya ane ma wuoyo bedo niya wabiro debate ka nyaka wabed gi facts. All right. Wabed gi facts samoro che kata ng'ama idhi wuoyo nikech an kan kata 38 years as we speak. I'm very young. It's okay. Gima temo wacho niya vijana nyalo dwa ni mondo wuogi to kaka siasa wasebedo kopange pinywa maluo vijana ok yud thuolo nikech samoro kijana misetiyo matek siasa dwaro a lot of money. Samise kao pesa ni weke ok nya wacho kano kia gima osebedo katimore ga piny luo. Kise kao pesa ni michung mi campaign then iwinjo ni ng'ato odhi ma otiko nikech ng'ato oseng'eni ene ma party ni popular. Titamni otiko timiyo ng'ama chielo ji adi mosetuoni otiko piny luo mobedo ni siasa gi ofel mana nikech kama ko kia kata owacho niya ni kaka no mi kia ta consensus no go the nomination. Koro nyeko ng'e ni the difference between consensus gi nomination is there. Jo piny no komi thuolo mondo miyo they decide between them gi joma nigi party constitution mar duond bura mora marose miyo wuon party power matoma jamo miyo jo wanyaka yaw space mondo mi jo yud kaka wayudo thuolo ma jo chung chame moporo. That is get stake. Yes. Okay. Eka jo matindo biro udhi thuolo but ing'eyo watika kata chama mar gi Ken nitie kijana mayang miluongo ni Alfred Keter noloyo nomination mae waonge gi gine waonge gi fact no waonge kionge kode mesa kionge kode lweti weke kiki bikon Brian weke kang'isi no mae nomination modhi e court modhi e tribunal modhi nyaka to the top level mo wache nango ineno siasa mo wache nango dong koro no wacho nango tribunal no wacho nango oneno time ni okoro tribunal no wacho nango nino nokoyombo but idwa ni awuo kose medio idwa atema penjo nikech yonge go task no ka onge gi fact mora ise penja ikia Alfred Keter no aonge gi paper no ka kora kia kaka noyombo kaka noyombe Nandi Hills Alfred Keter no win election outright nomination mano kaluore gi weke ineno gigi machinations mag siasa gi timre all over. All right. Okay. Timre